Familia mar MCA machon ma South Gem Ward e kar chung' od bura ma Gem odak gi lit kod kuyo kaluwore kod lal mar nyargi ma jahigni 17 ma giserem ng'eyo ndache kuom thuolo mar dweche 2.5 mokadho. George Amolo nigi ler. Migosi Ombe wacho ni nyareno ne owuok dala chieng' tarik 26 mar dwe mar ang'wen e kinde mane ginie rusa to nyaka sani pok onene. An giluonga ni Peter Lolwe Ombe. An former MCA ma South Gem Ward. Koro midhiero moro nitie mogore kuoma ka. Nyathina ma nyako ma ja 17 years osomo Aluor Girls Secondary School. Dwe mar ang'wen kane nyithindo gi oloro ne giduogo dala. Kodong' some days tiyawo school tarik 26 dwe mar ang'wen to nyathi nowuok to kaka nowuok no a tarik 26 no dwe mar ang'wen ma nyithindo dhi moyawo school koonge nyaka kawuono maloso kaeni pok aneno nyathino kendo an gi kuyo maduong' ahinya. Owacho ni sani koro chunygi chandore mokalo kaka familia ahinya to koluwore gi wach kethruok mar arita kwe e gwenge mag Gem kuno ka oluwo ni gisemanye kuonde duto to hapgi pok olwar. Kaluwore kod gik matimre e Gem, inyalo paro ni samoro nyathi olal kata gi nyithindo moko machuo kata nyathi moro madichuo kamoro, to kara en achiel kuom joma noseneg moling' kata e River Yala. Aonge gi kwe kama antie kendo anindo apuodra apuoda. Asemenyo, nakawo thuolo madhi ka chief nyaka village elders mantiere e that location. Nadhi balosogo. Nadhi ka police bende bachaka report to pod ok ayudo konyruok moro amora. Nying nyathini iluongo ni Celestine Awuor Lolwe. To nyinge mar dala mong'ere kabisa iluonge ni Mami. Mami nyar Mheshimiwa Ombe. Kuom mano koro kwayo ng'ato ang'ata mading'e kama nyareno nitie mondo mi otudre kodgi giyude mondo giduoke dala. Nyathi nowuok korwako long marateng' gi t-shirt ma white to gogudu moro norwako e wiye marateng' mar asudha. To an awuon noyudo kawuok Ndori gi mtoka riembo taromo kode kar namba Kaudha ka kar kanisa mar chapel ka. To kaduogo dala tatemo penjo mama ng'e to nyathi ma aromogo mana korie Kaudha cha to be oseduogo ka to ni pok anene. Koro miyo an akwayo ni ng'ama oneno nyathino to nyalo goyo na sim e namba mar 0725407857 kata ne polis moro amora machiegni kodi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo.